Ne an kodu gi singo. Nwawacho ni genowa nyithindo som kama ler ni mano genowa. Sani ok en sa wuoyo malach. Sani en sa chopo singo. Tim manyithindo matindo masomo e klese mag nasari chal ni ochopo kare. Gavana marwa Gladys Wanga nondiko ndo man gi ndhadho. Abiro god ndonyo ka achiel gi timwa ni te kwa biro chopo singo mane wawacho ni nyithindo osom kama ber. Chenro mar ondoa kaunda classrooms ema koro ochopo kare singoni. En chenro ma oseketo nyithindwa koro somo e klese mabecho kendo manyilni ma opogore gi mabede kaunda kod dierode mag lo mayande gisomega. Chenro ni endi nochakore bang' ka jopiny nosechuoyo kogi kendo puodho kuonde ma igerogie tok sumruok paro mar arieya. Lengo mar chenro ni endi ne en gima oyangore. Kane wabiro 2022 noyudo ni classrooms mane osegere higni 10 ne gin classrooms 20. Skunde to wan go 800. Cheneni ne wang'iyo mwaneno ni nyaka wayud program mwanyalo timo go classrooms gi eyo mapiyo. Klase go te ni otasni kar gi 160. Chenro ni endi ne oken mana mar gedo, ne en bende chenro mar keto teko koda mwandu e lwet jopiny manie kor gwenge. Jopiny ema noyiero jogedo kendo gin giwegi ema ne ochiwore bedo jogedo goendo. Klas ka klas noger gi funde kod jolwedo mawuok e kor gwenge ma skunde goendo yudore. Fundi, local. Materials, local. Kanitie ng'ama nigi hardware moro ka machiegni mar nyalo kelo manigi simiti. Ema mondo kaw simiti kuome to kel go ndonyo. Kuri yudo ni ondoa kaundo konyowa ni onge pending. Ondoa kaundo konyowa ni fundi majagweng ema gedo. Joma gedo kijende magweng, mine magweng ema sombo pi kanyo. Ochak geri udi mag classes manigero county. Noyudo kane kidi bet norumo. Koro enero kamano maduong' ahinya ne county mangima. Kuom ne paro no mondo mikelwa tijni e Kware ka. Mondo wayude kaka wanyalo yudo konyruok gi weche mathoth manyalo chando. My name is Daniel Ogenga, the head of Governor Service Delivery Unit Monitoring and Evaluation. Our bureau kaendi mondo wa monitor kaka tijni mbele. And so far, this team has done a very good job. They have used their resources well. And again, they are the first team to finish these projects in a record 2 weeks' time. Gimane piny owacho mar kaunti ma Homabay otimo en mana goro ranyisi kaka klese goendo oningo ger koda pesa mar gedo mane en $1,000,000 kuom klas ka klas. Wuodhni kata kamano okoyude mayot kaka ne wanyalo paro. Sikunde moko ne ni kuonde maboyo nyowuoyo, to kata kamano bor piny makamano ema ne omedo jiwo piny owacho mar Mikai Gladys Wanga chopo kuondego mondo oti ne jopiny kaka dwarore. Olemo mag tich matekni endi osechako nenore. Kona ka kona mar kaunti nigi klese maleny, madongo kendo motegno. En pogruok maduong' ahinya gi mabede. Somo sani yom nyowuoyo, kendo sani nyithindwa nyalo somo kuonde magin be gimorgo kendo mamiyo gi nyadhi. Sani koro wachak warita mondo wayud pesa manyien, wachak wamed gedo. Koro aparo ni en chenro moluwore gi ahadi mane wachiwo. Singo e kindwa gi jo Homabay wachopo singo. To kendo wapod wabro medo
chopo si. Oro mama wanga Nyasaye otenyo ibiyo wa madebe miche ni ka wagolo wadong ni koro wane permanent house midwa go duster ma nyithindo kabire to nyithindo neno most of them adala mapok ne gineno kata tiles to ma puonjruok gineno ni kare nitiere kamoro ma ka nitiere gimimis dala to duogo skul eyo. Nyithindo sani nyalo leko ngima maber masomo kelo. Chenro mar ondoa kaunda ok en aina chenro mar gedo. En tudruok gi lokruok manyalo bedo ka jotelo ochiko itgi kendo otimo dwach jopiny, ka jopiny omi teko kendo ka weche somo oket mbele. Nyithindwa matindo sani koro nyalo somo kuonde maler kendo machopo ratichgi mar somo kama ber. Ma en singo ma ochopo kare. Higa manyien gimaluwe wadwa ni kowadloro tam na mokwongo ni to wachop classrooms 500 mwagero e tamwani 500. Tiene ni samoro kwa bigede school ka school lakini wachop classrooms 500. Kwa chakwa duge tamwa manyien wachak watim 500 kiwiye. Tiene ni school ka school bro bedo maonge gi manigi classrooms 2 at least gicho ne nyithindo matin. Aparo ni mane ma wan go geleng.